Jomandiko jomong'ol ka obiro thurwa gi taka. Koro ne wadhi nyaka gi jomong'ol kata iyudo ni ng'ato tiendi ochot tikwero ng'ano ni ok ong'ol. Iyudo ka ng'ato lweti ochot tikwero ng'ano ni ok ong'ol. Iyudo ka ng'ato momo ma ok wuo adier to kidhi kacha tikwero ni ma ok ng'ama ong'ol. Koro wachno be nomako dhowa saidi omiyo nyabondowa ka jowa mong'ol ok yud kony. Anyalo kwayo kendo an kod mijing'o mar dwaro mondo akwa ni Nyabondo nitiere mabor e tung' mar Kisumu East. Adieri wane mwago boda, wane wi gode wago boda kod Nandi South kata Nandi Mamwalo ma milambo. To kendo aina kaka pinywa ni otwi kae wane gode. Koro ka ang'ol kata kok anyal wuotho koro wuoth tek chwe godno chakore dhot kama chiewe. Wanyalo kwayo mondo jok manyalo biro resowa kata reso jogagi wayude gik moko ma ginyalo wuotho godo ma dho ngere luongo ni wheelchair. Wanyalo yudo kata kony mowuok mag pesa ma ng'ato nyalo yawo godo kata kama kar kinyosi, kata inyalo yud mashin moro makonyo ng'ato manyalo bedo ni ong'eyo tij mar charan, mondo jowa mantie kod remgi owinjre gi ji skia ni gintiere ei oganda. Giwinjre ni gin be gin od ganda, ginyalo loso gigegi. Nikech ng'enygi ok nyal timo gik moko gi lwetgi. But ka giyudo support magiyudo gik maginyalo jok manyalo konyogi, they work with their hands mondo giyud pesa magikonyorego giwegi, nikech moko nigi nyithindo to gin teenage girls. Koro mondo janyuol ni obende mondo oyud kony dwaro ni mondo oyud support from others. So we are requesting jok manyalo konyo jok modak gi ng'ol, because disability is not inability.